Weche matimore Lora counties makalwe county ma Homa Bay ni jopiny ma Kona Kobodo e Ndhiwa sub county okwedo ahinya rach mag chiwo thieth e health center ma Kobodo kono ero. Kotelnegi kod Migosi Bernard Chieng ma bende oloso e lo committee mar od thieth no ero gikwayo sirkand county ma Homa Bay mondo wuog oko owinj ywakgi kendo gineni od thieth no ero tiyo e yo makare. Wach ma kama endi bende nojiw kodaka moko kuom jopiny ma kono ero ma bende yudo thieth e od thieth ma Kobodo Health Center. Hospitali wasebedo gi problems ikaw pesa kum jotuo wasoyalo muwadhi county government ma jo county no kono wani dispensary okae pesa. Wasebedo gi sister no mwuogo nwachunge last year no nwachunge toke no kulunge kubura to nwinyo ne ka 150 100 joma dwaro mine madwaro register negi NIF mar mine I charge siling 200 mondo bed registered. Koro kanyo chwaketo sister kuwa penye ni pesa gidhi kanye. Sister nyiso maler ni pesa omugo yar Ndhiwa. Ni pesa mochoke e ground ka, mochoko kum jotuo, ene transport motero go report, momugo yar Ndhiwa. Koro gino kaka wan committee opowinj maber ke jopiny ywak, tiere joma tho nikech pesa michajo ka ni malo. Koro nwakwayo sirkal ni hospitand ni en mar private to ginyis jopiny mondo ng'e. To ka en mar government, to ka chik oyie ni mondo kawe pesa. Nakwayo ni mondo sister gol official receipt nikech gino kel mondo kony community. Ikaw 150 timi Panadol, ikaw 100 gimitimo ni be onge. Hospital ya osadek seche moko iyudo ni tinde ng'eny ya kadhi oko kalure gi charges mag hospital ni malo kabisa. Koro nakwayo county government hospital okel mondo konywa. Kung'iyo hospital ni ot udi kada mag daktari okwamboka. Hospital onge kata stima, hospital kata rangi onge development mara madhi mbele. Okomora gi wacha chia. Nyathi kitero ka ok timne service maber. Inyalo donjo ka gokinyi e saa 10. Joma tiye igi dondore adonda ka kituo ok mi yath upogore gi Panadol. En ma Panadol no ka en tuo ma Panadol tindiko ni dhi e chemistry ide manyi yath. Koro wapenjore kaka jopiny to kata hospital ni kanu kero to winjoro konyo. E Panadol ni bedware pesa. Nitie jomithiedho 100, nitie jomithiedho 30. Koro ne wagombo ng'eyo ni to ere kaka de konyo hospital ni. An awuoyo an Okelo Joseph Ajaka dala wani male talk school Kobodo. Jina naitwa Sofia Mohamed. Mimi ni CHD wa Kajwang na ninashukuru Mungu siku hii leo tumefika hapa kuweza kuleta reports zetu, na hii hospitali imekuwa ya msaada sana kwetu. Isipokuwa tungeomba tu stima iweze kuwekwa haraka ili tuweze kupata services ambazo zinahitajika, na hata hapa wamama kuzaa. Hii ni hospitali kubwa ambayo tunaomba tupate wards ambapo watu wanaweza kukua referred hapa na hata walazwe na waweze kutibiwa.